Agoyo ne Nyasaye maduong' erokamano thuolo mochiwo mondo wawuo e wachne go gokinyi sani. Adwa nawuoye Marika 5 mondo Nyasaye omiwa fwenyruok malach. Ondik niya, ne gichopo loka machielo mar nam Galili e piny jo-Gehasi. Gikanyono mane Yesu owuok e yie, ng'at moro nobiro ire. Ng'atno ne nigi Ng'atno ne nigi jachien marach kendo ne odak mana kar iko jomotho. Onge ng'ama koro ne nyalo tweye kata mana gi nyororo moling'. Nosetwe tiendene kod lwetene ndalo mang'eny, to e kinde duto nochodo nyororo motwego lwetene, kendo oriedo mago motwego tiendene. Ne, oda, ne otek ma onge ng'ama nyalo kete piny. Ndalo duto ne obayo abaya e kind, e kind liete kendo e gode odiechieng' gotieno koywak kendo ong'olore gi kite. Ne oneno Yesu kapod en gi chien, mi ne oringo ogoyo chonge e nyime, koywak matek niya, Yaye, Yesu Wuod Nyasaye Maduong' Moloyo, ilar ang'o koda? Kuong'rina gi nying Nyasaye ni ok nisanda. Ne owacho kamano Noyudo Yesu wacho niya, In jachien marach, wuog oko kuom ng'atni. Yesu nopenje ni, niya, Nyingi ng'a? Ng'atno nodwoko ni, Nyinga en Oganda, nikech wang'eny. Eka nosiko kohombo Yesu mondo kik, kik riemb jochiende e pinyno. To noyudo ka kweth maduong' mar nguruwe kwayo e bath got machiegni gi kanyo. Omiyo jochiendego nokwayo Yesu niya, Terwa ir nguruwe kande mondo wadog, wadonj kuomgi. Kuom mano noyie ni jochiendego mowuok kuom ng'atno mi odhi odonjo kuom nguruwe. Eka kar romb kwedhgo duto madirom nguruwe 2,000 noringo matek kariedore nyaka ei nam mi e pi noimogi pep. Aduoko ne Nyasaye maduong' erokamano madwa nawuo kuome sani mondo mi afwenyruok gi elruok e wachno. Yesu ma awuoyo kuome ni koyudo giwuok e piny machielo ka ging'ado nam Galili mondo gidhi gichopie dho wath gigow kuno. To kanyo kanyo yamo nochako mapek mager e die nam mana ka gima negogi ma Petro ka Jona gini gi Johana wuod Zebedi gi Anderea gi joote mamoko Bartholomeo gini noneno tho e wang'gi maram gineno kitundu ka koro yamo ungo yie giparo mondegi gi nyithindgi mane giweyo kaka koro dong' ka tindo ng'ama dhi neno e dakikano to giparo ni jowadwa yieni kata wabetie gi Yesu to onego wachiewe kik kata kotho to tho koneno ok ne ging'e ni Yesu e rakony margi chunygi ne neno ni jowadwa kata ka koro ji tho kaka yie yiengni ni to onego Yesu be tho ma ka neno kaka waneno tho rach ka ng'ato nindo to sama ne gichiwo Yesu to Yesu nochung' morie bade ma yamo nochung' gi kanyo mae ne timre ka jogo dhi e dho wath to hayi maber ka Yesu nosechiwo okweyo yamo jopuonjrene nopenjo ni to ma ng'ama nade ma kata yamo be winjo dwonde Hayi maber ne gichopo e dho wath to ka gir hono giyudo ka nitie jal miluongo ni ja-Gehazi nodak e kind liete e dho nam. Nyisa ni dho nam ne kama jogi nothoro ike jomotho. Adwa na kodi piny mondo iwinja malong'o ni nitie jochiende mabedo associated gi kuonde mang'eny, itudo gi gi kuonde mang'eny. Nitie jochiende mitudo gi dho nembe. To mae momiyo dho nam moro amora kidhiye kata idhi mana mantie Amerka, tibiro yudo ka joma tiye dho nam kanyo Weche mag richo ni malo, chode ni malo, ulevi mag dawa ya kulevya ni malo, lweny gi timbe mahundu ni malo e dho nam. Dho nam weche maricho thothne ng'eny, to kanyo be ma samoro iyude joma notho Iyude jomoko ma jopinje moko ma ji kia nonrogi. Kata kidhi thurwa e piny mar Luo, dho nembe iwinjo mana kiluongo ng'ato na Sembo. Tiende ni Sembo. Thurgi malong'o gi nyinge didhi dware to ok iyudi. Kojagem tiwinjo kiluonge nogembo. Ojalego iwinjo kiluonge nalek. Eh, mage miluongruokgo e dho nam. Ng'atni nyalo tho kigafla. ma kata kaka iluw nonro mare mondo ter ringre ne thurgi onge. Idwaro kamoro machiegni kanyo. Ochalo puodho mowe ni joma kamago mondo oikie. Inyalo ik ng'ato kanyo miyud ka en kar olokre kaburini ka jomotho e liete gi mine manowe chwogi manobiro diedo kaka onyinjo e dho nam ka kotho to ng'ama kawgi onge chwogi be wacho ni ooyo mama no nowe higni machon en koro Tereu kama uparo. To ne miyo koro joka ne kawo kama chiegni ma en dho nam tiike kanyo. Apako Nyasaye maduong' kakelo elruok mar wachno. To jalni ma iluongo ni Jagehasi ni neko nomako mapek, neko makelo muya e dend ng'ato ma kata utweye gi nyoroche modhogi To kotimo bade kama to nyorore machot, tiendene ni itweyo gi bedene, to sama okuot malong'o to gigo chot e lwete. Nitie jochiende modakie kaburini, gin jochiende modak adaka e area no. Ok gin chunje mag jomotho to awacho jochiende, dwa ni winj weche ariyo. Ng'ama otho ok lokre ga jachien. Jachien en yore, ng'ama otho be yore. Ondike mar fweny ni sama ne Satan wuokie e polo, nokawo achiel e wi adek mag malaike mag Nyasaye, noloko joge motiyogo e yorene mag mudho. To mage e jochiende, onge mosemedre to mosewuok onge. Adwa ni winj kanyo. Ng'ama otho ok chak duog chieno ng'ato. To jachien ema kawo sura mar ng'ama otho to duogo sandogo ng'ama ngima. Okawo sura mar ng'ama otho to obiro sandogo ng'ama ngima. Dwa ni winj kanyo malong'o. Jalni ne jochiende ma kaburini omako moketo kaburini kanyo. Ne ok en mag chiro. Adwa ni ing'e ni nitie jochiende matiyo mana e shopping centers. Ema kidhiye tiyudo ka jomoran ng'enyie. Jonekni mag gweng'u to opong'o kuno. Rourni opong'o kuno. Eh? Opong'o shopping center mano be mana chuny yore. Mato mar kaburini. Ogolo kijana ni samoro ne en wuod wegi mopuonj malong'o madho korume kul. En jal madhumo kisungu mag university. Jal mong'eyo malong'o gima wacho. Nyathi mane ogol piny ka geno ni kuome ka janyuola te ong'e ni mae machieng' moko oduogo dipo kobedo mbunge eh? Dipo kobedo mwalimu kata daktari mae dhi bedo engineer. Omera janyuol ne puonje ka chunye ni kuome maber to kia ni nitie gima rite mbele. Bang' ndalo ka somo osedhi mbele matin ma koro geno osechiegni yudo to wi chalo ka gima lokore, weche ne gajore ma weche monego wach mabiro to owacho mosekalo. Onyalo omo kata oter kacha, onyalo kawo lowo moriw kod mogo eh? Chalo ma ka gima otugo to mano be kaka wiye osewilore. En ng'ama nyalo chako chaka gima chamo chaka oko ne. To ae to jodala giwacho ni jowadwa nyathini wiye wilore ka inyalo chak wuoth kode e pinje ajuoke duto nyalo chamo pesa nyaka gi dhok manie kul marum te eh, jolembwa jolembwa be nyalo wacho wechegi ma kor yote ma pesa rumie lemo no ah, matam wang' gi omera neko medre ameda medore en ng'ama kimiyo kata nyuka ni mondo madhi nyuka ni inyalo kaw ga gwata kata gokombe tilung'e lowo kama to lung'ore to nyiero eh? En ng'ama king'iyo to wiye osego sirutu, geno chako rumo, pesa osedhi, onge gima odong' e dalani in kata king'iye to en ang'o? Ere gima odong' ka ng'ama ne iparo ni nyalo kelo gima ber ema koro osetwe? Ee, tie dero mago turo. Chieng' moro koro ohingo jogi gi teko. Oamwa, owen, omera. Itamowa gima wanyalo timo onge dhi kumidwaro. Owe ka jonekni mineno wuotho ka. Ae to kijana ni nikech noting'o jochiende 2000 mag jolweny mag jo-Filistia miluongo gi dhok mag joka mar jo-Roma ni legion, tiende ni oganda maduong' manyalo romo ji 2000, duong' gi pak kod nyalo gi teko odog ni Yesu ja-Nazareth. Sama nosegik e dho nam gigo notere kar liete noninde moger mochwad cement liel malong'o mamoko ketie kava malo kuno kane idhi tiyude konindo samoro no en duk thiring'inyi nanga ok odwar ne ng'ama wiye ojany motimo rasta ma wiye olil motimo gondo janeko wuon makia ng'ato onindo kuno kolich En jal ma ok iluw yore, kendo nyithindo mane kalo kata kadhi kamoro, kata kadhi omo pi e nam Galili kanyo, ni iwacho ni ng'adu mabor, nikech kung'ado bute kanyo, but liete, jalno nyalo negou. En ng'at mane threat ma kata jojo sirikal noluoro, obed nyaka miruka gi muji kumi noluoro kanyo. Eh, en ng'ama galagala, ng'ama turo nyororo. Ng'ama turo chuma en ng'ama lich sasawa nyalo kawo ng'at mopong' maruny makaw madoli e lwete marum kuno. En ng'ama ne ok tugo nikech wiye osewilore, onyalo neko pache osegwenyore. Tapako Nyasaye maduong' mar yuoro. Sama Yesu ne apaka osechung' ne die nam mochopo e dho nam ka, Muma masomo wacho niya, jalcha nonene, jochiende man kuome ofwenyo, ofwenyo ni jowadwa nitie jal mane oriembowa e polo ka wabet maber, ka wadwa loko sirikand Nyasaye. Jalno wawinjo ka muche gi teko mar rembe gi nyalo man kuome oseteto dho nam. Ok wan kawaida. Jochiende noneno ka nitie gima olokore, ne giringo ma giti. Wuod Nyasaye Muma wacho ni ne gigo ng'a jalno nogo chonge piny. Janeko ma yande pache olal, pache oduogo ogo chonge piny. Yesu mawuoyo kuome nyaka jochiende ogo chongi piny gi submit e authority mar polo mane Yesu oting'o. Mowacho ni sano sano Ka Yesu pok owuoyo, jochiende nowuoyo kawacho niya, jaler mar polo, mar ang'o ibiro tiekowa ka ndalo podi? To Yesu nodwoko, un ng'a gini? Ne gidwoko ni wan legion, tiende ni wan oganda maduong' moromre gi jolweny 2000 mag jo-Filistia kata mag jo-Roma 200. Apako Nyasaye maduong'. Sano Yesu nowacho ni gini wuoguru. To ne gipenjo Yesu ni ere wadhi kanye? Ere kaka wadhi kumiterowano? Yie wadonji e anguro. Yesu noyie ma gidonji e anguro, ma anguro oringo kodgi nyaka dho nam. Awacho niya, sama wuoyeni, kata obed jochiende mag jin mowuok e nam modak e dho wedhe morano wuodi momiyo wuodi nowuok nodhi lupo to olal e die nam iwinjo wachne ni mon madongo ma masidene osefwase mokete higni dhi aboro pok oduogo dala iywak nitie jochiende dho nam kanyo moluoro jal mayalo ni Yesu kende ema nyalo dado kijanano maduog dala. Jochiende mag kaburini go ing'eyogi, ginyalo tieko dala ma dala dong' kaburini ma kata ukale otieno ka udhi lawo thum kuom kijende ma pod tindo, uwinjo ka gima itedo dek, uwinjo ka gima jomoko wuoyo, to en sa auchiel to en gunda. Gin gundni ma kikale tiyudo ka nitie gik machalo balatago gagulni motore gagwetni machon kong'aw malo e wi siala winji ginyalo rano wuod ng'ato kata nyar ng'ato kata chi ng'ato Ginyalo rano to gima giluoro mawuoye sani en ni nying Yesu Kristo ma ja-Nazareth, kata obed janeko ma pachi olokore marach machamo nyaka gik motow, to Yesu ja-Nazareth kowinjo ni Yesu nitie, obiro ringo matek, obiro ting'o bade, obiro go sarut. Chieng' moro ka wan e Pindori ka wayalo injili odhiambo sa 11, kijana moro ne ochopo wuod Asembo kakia ka wiye ogar marach kane kodonjo kuome. Wuoyi manogen mosomo goro, nosomo goro, wuoyi mageno ne ni kuome, nodonjo kuome neko mobedo raura molil machalo maka. To chieng' moro ka watero chokruok e Ndori korgi ng'ato ni James Aura Maguda Yodo, to min gi obiro ira koseyal injili sa 8 to wadong' gi injili modhiambo, to min gi wachona ni jatich Nyasaye, wuoda nitie moran ma jochiend orano, ojaneko kamili to tije tek, ojabet Ndori ka to sano sano nokona ling' aling'a dakika matin ibiro nene kokalo e ndara ka. Ne warito to adiera bang' dakika 30 kijana no nokalo kawuotho gi tiende lilo to lil marach to janeko. To nadhi ire awuoyo kode, akono osiepna bi amiyi pesa, kar okia ni jamuri mar polo ne ni e lweta. Namulo lwete to naneno ka nitie sitima mar polo mochwade, takoni onge wach. Kane wan e chiro no godhiambo sa 11 kiyalo injili, to sama ne iyalo nawinjo kiluongo Yesu gi jayalo osiepna janeko no noringo koa kuma nobete mogore piny e mbele jayalo. Chieng'ono ema jochiende noweye, ongima nyaka kawuono, en gi dhako gi nyithindo 3. Yesu ja Nazareth, jochiende duto te kulore ne konene. E Yesu mawuoyo kuome, teko mar jomoyie obed jachien modakie dalau ma wiye tek ka wi Farao. Jal moluoro en Yesu kende. Tuong'o dogo ni simba mar dhood Juda. Kata obed juogi matiyo rembi to dhigo, otieni lawi gi jok malawi gi tonge, jomoko lawi gi pala, nyithindo minginyuolo king'iyo wigi to wigi chal malusore. Iseywak na nyuol akia, isewacho weche dhogi te, iselimo piny. Ere piny mapok iwuothe gi janekono gi nyathini ma pacha weyo mar aura no? Ere kama pok idhiye? Donge isedhi Tanzania, isedhi Uganda, isedhi Ukambani, isedhi Mombasa, piny Luo tisetieko te, ithagori nono. Dwar Yesu, chier olotho okewo jo-Yahudi, nyalo mar jomoyie en ema jochiende mag neko kulore ne oluore koluong nyinge. Kijana no nowuok e lowo ka wiye wacho ni weswa chunya jaricho. Bang'e no jolweny nokawe otere e baf, noliel wiye momiye lewni. Pache ngima nyaka sani, nigi dhako gi nyithindo 3. Here mari matek, ere bi ing'eyo ni nitie jochiende mamako nyithindo manigi geno, emomako maonge geno to bo waweya oranago to be ok odechgo. Gimomiyo wayalo Yesu, jochiende ong'e sama idwa konyi eka weche geny kuomi monego itim. Nitie jomoko ma sama Nyasaye dwa konye, koro ka jogi otho onego dhi e liel. Sama Nyasaye nigi wach monego gole e chuodho, koro ka kia o tich oneno, onego ichiji, onego ichij ahinya osiepna. Owacho ni ya kata obed jochiende mohom 80 e ngimani, mamoko chamo ringrini, moko chamo bundiyi, moko chamo rembi, idong' osweto ne in gi dendi to dendi dhi tikia, osepimi osiptal duoko onge. Osepim kamoro amora. Ah, nyaka mon ma jomirerwa mag gweng' mong'eyo swago yien mag bungu mikete agwato te osemiyi mimadho pod ochung' onge ok osudi. Yesu ja Nazareth kende manigi teko ma jochien oluoro. Apako thuon, apako simba mar dhood Juda, apako nyakwar Jesse, apako jal manitie, apako thuon, apako heri jochiende odonji anguro lal to ngima mar ng'ato to bed mangima. Jochiende nodonji anguro, Yesu ne ok odewo ni wuon anguro dong' gi lwete lilo. Heri odong' e lwete en anguro dhi. To nitie ng'at achiel moher mola anguro mok nyal pim gi ngima anguro. Janeko cha nokoni jowadwa gima yudo ni mae madhigo. Yesu nokoni kapok iluwowa dog thuru mondo itim neno. Gine adiera ni janeko manyocha itwe gi nyororo Udugo wacho haleluya. Janeko manyocha ichwado. Udugo wacho duong' odogne. Janeko manyocha wiye ogar. Oseliel sani ngima. Janeko manyocha ni duk. Odok gi sut korwako tai gi muma bathe. Yesu koni dog itim neno. Kata sani awuoyo e nyal mang'eyo, awuoyo e teko Jehova, awuoyo e hono ma Yesu timo ne joneko, ne rohura gi jomoran. Yesu timo ne joma tuo. Awuoyo e Yesu ma jachien oluoro kare, pok oyigi jachien, be pok ogorego, nikech ok dogorego, oloye kochakre chon. Yesu no ok rad gi jachien ni gorego. Jachien konene to ringa ringa. Gimomiyo mari pok owuok, pok ikelo Yesu, pok imuonyo Yesu, pok iyudo Yesu. Jal moyudo Yesu, jalno jachir komuga, nyalo wacho niya, kawuono kata tek ondike muma ni jalni noringo kochimo Yesu tir. Ibende adwa ni kama intie kata obed lweny mosenindo kodi e lowo isetemo ni chung' to dhiri piny obed lweny mar ot jochiende machalo gi mon dalau lweny gore kuma onyuolie dhako to kama itede be in gi lweny nyithindi be kuma otede nigi lweny en lweny mogou jumla Ee, nitie jal motho e Kalvari odiechieng' mar adek nochiero e limbo jochiende noloyo ondike ma mar jo-Kolosai nomayogi teko kod loch mane gin go mosembogi e lela nosembogi e lela mane mawuoye iwinjo nadi iwinjo nadi Be iwinjo ka gima wacho ni donjoni? Jochien omonji gi kanye? Ere kama gipogo ot e odi? Dalani gimako gi kanye gidhigo? Osiepna gimako tiji mitiyo miyude pesano nadi? Ohandi mane ipidhogo nyithindi momiyo nyocha igero ot sani chalo ka gima podho. Be ineno kamano Satan monego iwuog ne piny ichim Yesu ja Nazareth. Janeko ni nochimo Yesu tir kama Yesu nochung'e. Nyalo chimo thuon kew Jahudi jal ma duonde duong' ka ora jal ma lepe dongo ajabu jal ma kome mach wuokie Daudi Daniel wacho Eh, jal ma wang'o timo thula polo e kome mar bet to piny raten tiende jalni iluongo ni simba mar dhood Juda kotwaro maber onge le madong' ka ng'iye kotwaro jochiende nyaka ma e nam nyaka ma e thim nyaka mopidhie mirni nyaka modak e dho nembe kata mawuotho e lwasi sama Yesu twaro jochiende ringo te kotwaro oh, onge madong' kata gi jwed mag kong'o ka Yesu twaro giringo bed mag njara gi chode ka Yesu twaro gidhi Yesu ja Nazareth kogolo duonde kaka simba mar dhood Juda onge le kata obed mbidhi kata obed mane ringo oa sama wuoyoni awuoyo kuom Yesu no mak dwa kotwaro to kata obed tuo mar mbiko ah, kata obed kansa gi asa ah, kata obed neko gi ura kod ran ah, Kata obed mar ndulme, ah! Kata obed mar tielo motimo apipa, ah! Kata obed presa gi sukari, ah! Kata obed lweny magoyi ma kuma oa ikia, idak dak mane ok ipango. Ka Yesu ja Nazareth odonjo e lwenyno, to jochiende a apako Jehova mar lweny. Duong' gi pak odog ni Yesu. Dwa nalam gi jomoko. Nalamie gi jomoko mawinja. Siem asima TV tir kama. Awinjo ka sa oseromo. Yesu ja Nazareth, apaki godiechieng' sani. Erokamano nikech tekoni. Erokamano nikech nyaloni. Awinjo ka jochiende iloyo. Nyasachwa bedo gadiera ni mama mochimo lwete kanyo, dichuo mochimo lwete kanyono, ma jochiende osesando, moa kare mar bet odhi odak kama ojwang', owuotho to wuoyo kende, nyithinde moran-go, rie badi motimo chunya igem gi go. Kawuono jochiende olewo. Yesu tim lweny kendi. Kawuono jochiende ringo. Gia e kuom koth joka Adam. Kony mamano, kony dichuogno, kony nyathi ma nyakono ma jochiende obetie keny, obetie kend mare onge kwe. Konye Nyasaye, rie tir kawuono ni mama chima chima Yesu, dichuo chima chima Yesu, nyako chima chima Yesu, kona asesandora, pes jonyuolna oserumo, jochiende pod sanda, Yesu resa, pes dalawa gi kisungu na torem, Yesu resa, ring ir Yesu kaka Bartimeo noringo, chim nyathi matir, erogo Yesu simba, make gi lweti, rie lweti e wiye, timne hono mar gony, gol kuome jochiende te, obed mohon kata moradogo kata moa kuom jochiende, kotime tir, igol Nyasaye. Apako nyalo ni Ruoth, iparna jotichni ni, iparna Maselina piyo maroche machiega kanie piny Gabiria, iparna jotich Nyasaye kamoting'o Amos ma wuod Odera ma jakarachuanyo modak e piny Kabiria, ipar JMC ma jakanyamwa, Nyasaye maduong', iparna diel man kanie Kibira kod ode te, isirna dichuogno Nyasaye, warna go kod chiege duto te gi nyithinde, timne ng'wono Nyasaye, apaki nikech Nyasaye matim ng'wono, Nyasaye timne Nyasaye maduong', parna Sila manie kupa, Jehova maduong', itimna go hono, Nyasachwa maduong' ichung' kodgi, iparna mama Nyasebo ma nyawera, chung'na gi mamano Nyasaye, timna go giri mar chomo, ipar kanisa ma The Finished Work at Calvary duto, iparna gi Nyasaye, iparna wuod Obol ma wuod Alego kanie piny Kibira, iparna jolweny go, apako yi Yesu ja Nazareth e nying Yesu Kristo Ruodhwa, amen. Samoro inyalo dwaro mondo ing'e kuma antie. Nyinga gin Samuel Maroche wuod Ogola. Aja Asembo Kanyakala, kidhi korwa tiloro Ajigo to skul Rambugu kama iluongo ni Kotoyo. Sani tayalo wach e piny Nairobi ka kama iluongo ni Kibera Olympic e kama kanisa nitie. Kanisa nyinge en The Living, the Finished Work at Calvary. Po ni idwaro ni mondo walalre kodi kata timni counseling kata lamni e wach moro mapek kata idwaro ni mondo ibi walem kodi, mae namba mibiro goyo 07 487 57 5. Nyasaye madigwedhi kendo wachak warom kendo. Mano e nambana manie TV kanyono. Shalom, shalom, shalom.